Machiegni chenro mari mar kuku mar wach wendo na en migosi Obungu Owich osechung' kom manyo kom nero mar bedo MCA Akondele Ward. En pod nigi lek nero koso podi weche mag rowere kod telo, rowere kod siasa, rowere kod kelo maundu kata koko. Chote mere gwengi geko mag Muhoroni saniri ODM yuare Homa Bay County ang'o matimre. ODM en ot malwar pungulu kod rowere koso en ot mar rowere nyalo mako tado mare mondo mi chung'. Nyinga en Haron Otieno jatelo nadi Ozipna Haron. Ero kamano ayudo liche machielo kendo wanda chaka duogi. Yes. Atwak kod oganda. Gima ni dina Adhi maber ahinya. Ano kidhi maber nyaka no wer ba. Siasa ka en chuny. Yes. Chuny kiseketo chunyi mang'ich. Yes. Tidhi adhiya maber. Ka ibedo ni seche duto iparori koni gi koni. Yes. To ibeda gi challenges. Kisumu dhi nadi jaduong'. Kisumu wantie, even though one issues like COVID is here and there or affect businesses magji, but people are now coping up. Wachako begin to live, Wachako begin to believe that COVID will stay with us. Kuro wadak kode. Yes. Yeah. Jaduong' walo si Kisumu County ma dalario mokalo chien no neg jokwe ariyo manich ni jokwe joma tindo magin nyithi sikul rawera ma Kisumu County de nade jaduong'. Aron en adier ni issues osebedo koni gi koni kata kwa weche mag siasa. Weche mag thoe osebedo mang'eny ahinya kaluwore gi kaka gik moko timore e community. Yeah, that is true. Obed e skunde, obed oko kuonde mwantiere, obed because of relationship, girl to a boy relationship, obed mana family, miluongo ni gender based violence, obed gender GBV e ute kuonde mwadake. A normal society which possibly maber general kata outside Kisumu. Yeah. Samolo selochi mapoko bedo maber giki. Uno ka shida maduong' ni karkanye. Bende rawera mane Kisumu County kata mana rawera mane gweng' makalu. Bo winjo maber. Boneno ka piny to tek ndiyo. Batire moro miyo nacho ni a piny tek lakini gidhi maber yeno. En adier ni gik moko ok yot mana kaka kisewacho kata ambase nono. Rawera mantiere ok kodak makare. To rowerni okodak makare kaluwore gi the environment is not sustainable. Yes. And gimaduong' kabisa as leaders sani gimaduong' mwatimo is to nurture mondo wang'i kaka at least bende wanyalo biro mondo wanyis jowa kaka onego bed ni gidak e society kaluwore gi kaka society nitiere masani kinde masani. But yore bende mopogore rowerni masani gin gi kido magalagala ma onego bed ni gibedo machiegni gi jonyuolgi to gi jogo mantiere madongo manyalo puonjogi kaka onego bed ni gitero piny e yo makare. So mano en gima osebedo ka chando. Bet gi jodongo monego bed ni puonji kaka gitero piny e yo makare. Nyocha nitiere kuma jodongo ne nitiere kod rawere bende Muhoroni e iko mane timore. To nongo ka ji nochuore gi pala ma ng'at achiel owito ngimane, ng'at achiel pod ni rem nyaka sani eri. Kizungu penjo ni the weak point ni kanye. Okay, kokoro wadonje weche mag siasa. Siasa to involves a lot of things. Ingeni youth mondo tingre mondo dhi a political platform machop to an extent makoro oyudore kamarach ma kata tho mare nyalo wuoke. Mano to kondo is a different and very different kaluwore gi kaka moro machielo ma owuoye. Yes. Youth mondo donje siasa nitie gik mathoth kabisa mamiyo yudhewa itiyo godo marach e siasa. Mokwongo kabisa en youth mo believe ni ngimane nyaka ngimane o surround politics. Kato ken ja siasa to paro mana ni through politics ma embele nyako yud godo gimoro manyalo chamo. Koro instead of timo gimoro at the end of the day manyalo provide food kendo nyalo keto chiemo e mesa, koro gidonjo kuom weche mag handouts. Handout ni makelo mano nikech koro youth luwa jo siasa kamoro amora ma jo siasa dhiye to gidwa tich matek manyalo kelo chiemo e mesa at the end of the day. Koro kido mar tiyo gi youth marach ni bende nyaka wuok kuom kaka jo siasa kata kaka wan bende wan jotelo. Youth bende ok giricho giduto gita. Kai kao kata Aron misaru ne wadhiyo tera kama. It is upon you in miwuotho kod Aron mondo nyis Aron kako nego bendo behave e public. So mano bende is there. Un kaka jo siasa chono nyaka wuoth gi yudhe. Youth wuotho go krach. Ngin nyalo wuotho gi youth nikech samoro ok nyalo wuotho kendi. Nango. Ango minyaki wuoth kod youth. Mokwongo kaka wache ni youth opogore class ka class. Yes. Nitiere youth ma insecurity
security no bentire security ma osomo security mar gorwok gi jok madwa goyi ko security mar kelo ko kuma ji nitiere ko security mar ne osomo giniri en an expert o mi protection mari ma private security maber and security ma is an expert mosomo security into details monego beni teach maduong motimoni is to protect you while you are in the public. Masasa, anything that can injure you, mane is the role mare. Omi that information before ginokapokotemore. That is the role, the work of the security. Yeah, mane teach security maduong kabisa. So you there, unyalo wuotho gi yude nikech samoro intiere gi yude makonyi e gik ma itimo kuonde mani wuothe ka. Samoro nitiere kata an event mi dhi timo. Let's say ni apogo kata sanitary towels. Tantiere gi a team of youths. Koro gibro assist through that. Mana wuotho gi yude. Mora pogo kata mask and in public. I cannot do it on my own. Then until you then. Moro bende. Koro at the earlier kata function to youth ayudo earlier. Koro ka work to koro gi work order. As a politician you cannot run away from them. So you just have to be with them because bende they are the same voters. Mabende you are expected to. Migosi bungo which bende wanyalo wacho ni tiende seche moko ma kaka josiasa. Tingo ga youth machini oyo. Kinyanda dhi liel makama. Kinyanda dhi nyasi makama iri kondele, uruchara dhi nyasi makama bondo. Wadhi uru kaja chande, dunyisuru ji ni antiere, ngata mong'ur koda, ni ngama nyaka deal godo. Be josiasa chopo ga level magitio mageko. An personally kako bungo wich, ang'eyo ni nitiere circumstances manyalo lead to an mondo ating youth adhigo kamoro. Yes. And mondo ating youth adhigo kamoro, it all depends. First, kantiere one of them matho. Then gi request ani mheshimiwa, can you assist us mondo wayud mtoka mwanyalo dhigo earlier. Then mano I can do that to ginyalo tingore magadhi earlier. Then I can also accompany them madhi kodi kate that is such functions. Ase wuothe liete mathoth mwadhie gi yudhe jo pikipiki asedhigo e nyasi, moko bende wasedhi nyaka gi jo tuktuk, moko wasedhi nyaka gi jo mtokni mabende oyudo chandruok, mabende achiel kuomgi oyudo chandruok. But it all depends gi kaka in bi wuon you behave into the public. Momiyo bro lead to gik miwinjo wachogo. But sama iting'o youth midhigo e nyasi, gima teri kodgi e nyasi ka chande, emi make sure ni orumo, then koserumo, then you get back to your normal place. Waduoga nena chien gweng' mieri mar Muhoroni. Gima ni neno videos to kod weche moko masamoro isewinjo. Iparo ni en gima nopang chon? Iparo ni dibed ni lwet josiasa nyalo betie? An adwa wacho very boldly ni an kako bungo wich an nyoka dhi nyasi mar Muhoroni. Yes. Mar ariyo, being ni Muhoroni is a bit far from Kisumu, I concentrate mang'eny kabisa Kondele ward politics and Kisumu central politics. Therefore, lakini Muhoroni politics no ka concentrate over. Kaka ngama timbe gimoro nyalo mako wang'ini oyo rowere moko hinyore kamoro kata tim gimoro kamoro. It is true as a national because I'm a county figure. Yes. So Gimati Muhoroni also touches on me. Yes. Kendoka as a young person and benda feel it is not right. Yes. Kauni nyanya kezungu dana moro bro konto nyakwara ubungo wichini. Enadir makende baba. Enadir makende haron. Yes. Nigi Gimati Muhoroni egiman bende ochanda kakanga matin mabende ni code vision. Kata lek maber maringo godo mbele. En gima osechanda kuma antie. But okanyalo wacho ni en gima nyo pangi kapok nyocho opo notimore. Anbe mana kaka nene TV no kaka nene videos ne kaka nanene. But anyalo bedo gi puonj manyalo miyo kijande matendo mondo gimora bedo no kik chak timbe. Iwacho wach mar gonya. Bende ni gima chuno ni nyaka wang'i ngama mae neno bungo wich to nyaka upang line miyo gimoro ka onge to kikubie nyasi na kigimoro timre makare. Aron adwa wacho ni boldly ni siasa mar gonya en siasa ma en kodwa kendo no ko biwuok kinde mwanti masani kendo gima kendo koro chako omede kabisa mogik tan COVID. Yes. Gonya sani you extend not only to youth nyaka to women because their social status sani kaka jiodak iwinja. Yes. Social economic life mar ji sani endo bedo affected. Well ni manye ji dhi opogore ji oktin tije mane ji dhi bedo affected by COVID. Effects ma COVID okelo tab. So everybody is vulnerable and seche mi koso gimoro kucha then you'll expect to be given. So what mar riedo gi chiwo pesa no to entie kendo Kondele wakanyo sekelo tabu dere. Okay, mheshimiwa benentire gimonyalo timo mondo mi wa gang richo madhi mbele mieri. Kizungu luongo ni correcting the mess. Bende wanyalo chopo kamoro makono hoyo. Mess mara andaos koto mess mara political hooliganism. Weche gi kimaga ng'enge mag siasa mahinya nyamo mako jok matindo
kun ma jotendwa nitiere. Yes, anyalo tiyo gi tamoro ni onego wachak a fresh conversation. Yes. Mar ng'iyo kaka one leaders wa behave in public. Yes. Gi kaka watiyo kod kijande matindo ma wan godo e toko. That is very important. Another thing ng'iyo godo niya ok onego bed ni ng'ato lose ngimane nikech an obungo wi. Because life is sacred. Mushiba kapenjo mos. Nitiere seche moko minyalo wacho ni okay, wakao kuonde kata mana par makoko osegatimore mwako joma tindo. Inyalo wacho ni joma tindo ne nyalo gore kata ka jatelo onge. Koso goro bedo ga nikech jo siasa mantiere kanyo. In most cases joma tindo gore nikech wan jo siasa. Yes. Mane momiyo wacho niya it is us to start conversation mondo mi gigi kik timre. Awacho ni an kako bungo wich. I don't believe ni we need to lose life mar kijana mora nikech an. Ng'onagi madawacho nieri sasa miwacho koko koda ng'enge gi wi joma tindo to Kondele kama ng'ato kungo paro. Kondele ni kama iwuon iwuok mondo mi imany. Kondele dhi nyade rowere ma Kondele gin jok monyalo wacho noselokore be injili no chandi mondo mi go moving forward. Ere kaka idwa kony kama iwuok wuon no kikoko bedie to kod jatelo mantiere sani osetiyo ko live chedo mari mar kuku mar wach Migosi Obungu Owich wacho ni Haron Gonya to nitiere kairi nyaka siki jo siasa gor jo yudhe gore mana kuma jo siasa nitiere korocho ni nyaka gichaki ni gwegi mar loko gima kizungu luongo ni changing the conversation ka wadhi mbele eka kwe nyalo bedo. Nyinga en Haron Otieno. Machige tilo mari mar kuku mar wach sechege kumane budo modho piga mar ndim. Mheshimiwa Migosi Obungu Owich nyisa ni Haron ingene 2022 poda ntiere pap. Adong aweyo ka penji ni Kondele moving forward. Ngata ku nying koko to paro dhi ni Kondele. Po bende ne makosa no bino tudo Kondele gi koko but mane gi mosebetie. Bisi puonj jogi eki bigi lokruok ntiere 2022. Energy ni wacho ni Kondele is the epicenter. Yes. But you know what I watch ni Kondele go gin joma very unique. Yes. Gin tiere kachane in different forms. Yes. First gin joma richo kenyogi. Yes. Mabeyo engaging in their own way. So mano is the uniqueness. Nyakinge donjo e jo Kondele. Exactly. Jo Kondele are always they're very aggressive samichwanyogi. Yes. But they are good people. They are very welcoming. Yes. In their language. Language margi ni man. Language margi ni ki ng'eyo kaka idak kodgi. Yes. Dak kodgi ni idhi bedo kodgi kama gibetecha. Yani ne ginyiso OCPD ni ok ginyal rwako masks ne penj tek. Exactly. Gibedi mar language margi. Not the language. Gimomiyo ne ginyiso OCPD that ne nitiere gik mane frustrations mane giandago chien kacha. Yes. There were some police officers mane biro kanyo to ne frustrate them. Yes. So that was just a sign of hunger. Yes. Ina igi owang. Yes. Kendo mane miyo ginyiso OCPD ni Yes. ni ginyalo dak without that. But that is not it. Gimata mwacha niya gin joma ikauri tibedo kodgi e level. Yes. Bedo kodgi e level ni at your free will. Inyalo dhi tibedo kodgi tigo kodgi mbaka to gima ingo matin no ichamo kodgi. Yes. If ikauri to gibedo part Yes. of your leadership. Gima duong is ownership. Kagi oni then you feel good. But when ki we thuolo mako Yes. they are not part of your leadership, Yes. then you'll fail the rap. Kana nyaka beni igolo mogo sana Kondele. It's not about Golomogo. Yes. It's about sharing ideas. It's about how problem magin gocha keto bedo mari. Keto bedo mari. Bedo mari in the sense niya kapo ni tiere problem mangato nigo marune manyalo konyo. Yes. To anyalo make sure ni abedo ngas manyalo chopo kum Arun mondo konyo. Ang'o momiyo gini timre mana Kondele kende? Ang'o momiyo Kondele kende gin joma gin gipogore gin nyaka olos kodgi mana kaka gine magidwaro? Okay, na Kondele kende. Yes. But being nikoro Kondele en kama thuon. Kama kantie wach moro amora kata any communication ma jakom dwaro ni mondo mi ochopi. Yes. Kata mana any political conversation. Yes. A big statement in quotes. Or fly off. To nyaka time mane Kondele kanyo. En kama historic. Yes. En kama historic. Mana kaka ineno Uhuru Park Nairobi. Yes. Kondele no bende is historic in its sense. Moving forward, historic
Kondele gik moseng'ere godo. Yeah. Bende nitiere good news ewi Kondele ewi jatelo masani matiyo minyalo chino oyo Kondele oselokore nitiere wach maber. Kiriwa Kondele ward to gi Kondele the market kamane wawuocha, then they are two different things. Okay. Ana paro ni penja about Kondele ward, Okay. not Kondele the market. Okay, koro nying mar Kondele dong koro dhi momako nyaka ward. Okay, koro market koro ne ward. Koro wawuo about the entire Kondele ward. Koro what yes. discuss the MCA. Okay. Nikech okorit mana boundary mana mar the market. Yes. Orito the entire place mar Kondele. Man about 6 units mantiere within Kondele ward. Currently they are administratively nationally and 6 units, but county one get 2 units. Mama sana one Kondele West ki Kondele East. Betigi maja Kondele nyalo buonjo wacho ni gik moko dhi maber. Just kang'iyo in a scale of 1 to 10 anyalo wacho ni MCA osetimo ang'wen gi sama wuoyo kodi niendi. Scale mar 1 to 10 MCA osetimo ang'wen manyiso ni oremo penjo kochopo kata mana mark no ero manus mare live e chenro mari mar kuku mar wach iwacho kama nikech ilero kode and reason mami awacho kama nikech noko yie reason mami awacho mana adwa na explain na jopiny. Yes. Adwa ne japiny mawinja ja Kondele mawinja kendo nena ka wuoyo ka nyaka ng'ene role mar MCA in adek. And role mokwongo is to legislate. Yes. And legislation and loso chike chike ma protect kendo govern in kaka japiny mogoyo kura. Yes. The second role is to represent. And in representation, ochako gi your presence in the office. Yes. Your presence in the office. Yes. Kaja piny kod chandruok. Yes. Bende in gi visibility. Yes. Ja piny nyalo biro moneni office. Yes. Mopimni. Wan gi problem marun kama wuoyo kodi ni. Yes. Ni kati penja Kondele mora mora. Bro nyisi ni MCA marwa ok bede office. Office wa ma Kondele ward kate there you will not get an MCA. Office wantiere kona maji. Yes. Kisechopo kona maji kanyo. Yes. Ki branch kama kiluoyo madhi wuok ka wash kata godo ka. Yes. And just a few Mheshimiwa Swaga pokulo bedo office no nyaka. Oonge thuolo kendo kubedi office most of the times. So problem niendi. Okay, but ndijo minyalo dire structures kanya office kanyo bedi yudo ka dhoto lor in most cases. Onge nobody to attend you. Onge. Somebody in the name of the ward coordinator mabedi office kanyo embe no loja siasa machielo koro office olor kinde duto e ng'at ma coordinator ward loja siasa machielo oloja siasa ma en aspirant ma in the name mar MP ma koro onge thuolo mibro yudo ni services mag wards kata any other problem ma in go bed ma lielo bed mar ang'o midhi office mondo mi wachi onge kaka ibrono. Koro wan gi problem no mano mokwongo in terms of representation, and in representation oting a lot of things. Sani ndi wan gi issues touching on bursaries. Yes. Ji ywak kabisa, and bursaries wa ma Kondele ward ichiwo ng'eruok. Iwinja. Bursary ichiwo mana ng'eruok, an ng'ama imiyo bursary, imiyo bursary ni either ni chiwo bribery moro matin or in what ng'ama MCA oketo office or MCA ong'eyi or MCA authorized mondo mi bursary. So onge thuolo maber kaka itimo gik moko. Magi emomiyo graph mar MCA odok piny kata scale ma wuoyecha. Kata sani endi kipenjo ja Kondele to bro nyisi ne wan what bursaries never forget about. Nikech en gima lando ni the team the fairness but kuchopo seche mondo beni chiwe people are not getting it. So man is a problem. Mara dek wantiere gi representation, legislation to the oversight. So kama MCA ofel maduong' mogik is oversight. Any MCA of team implementation. Chik wacho ni ng'ama timo implementation is the governor. Then MCA eno timo oversight. And in oversight, tiji maduong' kaka the MCA kata an koyiera kawuono, tija maduong' is to remind the governor, who is the head of the executive, ni pesa manye wakete budget, manye wakali assembly, mar project wa Kondele is 26 million, for example, for this financial year 2017-2018. And in this 26 million, opoge in departments, per departments. In department mar Barabara, we have 10 million. Governor, through your department, can you kindly make sure Gindarani or Lossi? That is the role of the MCA. Because you bungo which ponono ne MCA mari Joakim Swaga. Yeah. Onge kuneni office. Yeah. Samoro bende legislation bende poke no chik. Onge chik mora mora mosekale assembly ma konyo wakaka japiny mopogore gi chik mane uteri assembly ma konye mno mi obedo deputy speaker. Kopogore gi magieki. Yeah.
onge gimunyalo wacho ni oyo tiyo to tiyo ogernwa gik moko dhi makare. Samoro ng'at nyalo ching'at ng'at ni kod ng'ol mare kata mana weakness mare jedong. Kaluwore gi time ma wan godo gi sani. Yes. Because wadong, we are barely 1 year to elections. Manyiso ni 4 years gi ang'o mosetim minyalo kwane Kondele. Anyalo nyisi ni Aaron Ojon, kikawo thuolo mari makende, inyalo wuotho kata mana market Milimani waka. Ibiro yudo ka MCA issues nitie. Dhano ni koni gi koni wacha achiel ariyo, but ibiro yudo ka i market Milimani at least there are things minyalo wacho ni mach olosi. Ka idhi Nyalenda, bende dhano nyalo ywak, but in terms of infrastructure, ibiro yudo ka nitie gik manotim. Drainages are not problems. And drainage no is a key problem in Kondele ward. Kidhi kata mana railways, ibiro yudo ka nitie nderni moko be achiel ariyo. Koko weche to nitie nge jopiny be nigi weche gi their leaders magiyiero. But in terms of infrastructure, the road network, ibiro yudo ka nderni beyo e Obunga kanyo kata ineno ka veche. Atamalo 4 miyo Mheshimiwa Joakim Swaga osetimo godo ang'o? Beti gimoro achiel manyalo semi koni ka to jatelo timo. Atamalo 4 en pushing mondo wabed gi teyni. Nitie teyni moko manene okete budget chien kocha to koro wan kod gi sani. Makedhi tibiro yudo ka nitie solar floodlights moko motwe kuonde moko. That is what I'm talking about. Mheshimiwa Joakim Swaga osetimo Kondele en mana keto taya kende mago kweche mago chimoche kod migosi Bungu Wich. En beno chung mondo miyo omany kom niri en jatelo party mar ODM achiel kod achiel kuom rawere geko ma bende ma shape opinion mag jogeko matindo. Wapenji mag Kizungu kata bende an bende ma asekwene Kizungu ok onego bedi. Ipani in minyalo fix Kondele? Yes, reasons momiyo aparo ni I can fix Kondele and because of the agendas maketo mbele. Reason paro momiyo aparo nanyalo kelo lokruok ei Kondele kendo anyalo kelo gigo mapok otimore ei Kondele mondo otimre en nikech paro maleo mantiere godo madhi donjo godo e loch ma Kondele. Mokwongo gima hinyowa kabisa Aaron en ni MCA kaore to ketore level mar the implementer, and that is the reason momiyo MCAs mathoth kabisa gi fail on their mandate. First, you must apply your role kakubedo stipulated a Kenyan constitution. An onge kama dhi wache na dhi kele ndara. Kise wacho ni dhi kelo ndara to japiny dwaro ndara no kuomi to kumi dhi kele onge. Wach ni an adhi paro ne governor mondo mi ndara obi. And tich maduong' madhi timo is not to get to bed with the executive. Gima chando wa ni MCS thoth gi koseyier to gi pamo ne governor kata gik moko dhi maricho to gin giwacho mana ni yes sir, gigo mana sir. You mean supporter mar governor? And supporting and psychophancy is two different things. Yes. To support yes is to say yes over gima timore maber. But being a sycophant en ni kati neno mana ni jogi inyore tiwacho ni jodalawa weuru governor tiyo. And I've spoken about gik ma osetimore Makare County waka kendo ji ong'eyo kata inise luonga chien kacha mwa discuss kane demolition timre town ka na wacho ni ok inyal muko elni mag ji manie town ka to ki involve gi miketo ge piny kaka stakeholders minyiso gi ni wagolie point A to seche mwagolie point A ni nitie gima wadwa timo ka we waketie point B such that ka point A orumo to waduokie point B. Gimoro achiel manyaka tim mondo milok Kondele king'iyo kamera nitie Kondele ward. Gima nyaka watim momiyo Kondele lokre maduong' kabisa is to start a conversation mar bedo a leadership mar people driven en telo ma japiny emimiyo thuolo mowacho pache kako odwa notine gi kako onego bed ni tiyone gi seche monego bed ni tiyone gi pesa monego bed ni tiyone gi kaka en onego bed ni en bende obedo part and parcel of that leadership. Mano is what we lack in Kondele. Baraliyo maduong' walak gima Kizungu luongo ni transparency and accountability. Any projects we don't time in Kondele ward, gin projects ma ok involve the stakeholders. Gin projects ma shodi ma japiny ok ne any value for money. Gin projects ma kata kotimgi to within a short period of time to those projects ok gi worth period and time and money molos gigo. Therefore, gima nyaka watim is to start a fresh conversation
on kaka wadwaro mondo wabed governed, and the only option en Obungo Wich ko bede loch makondele. Omi muma ni ting. Yeah. Ni ibro bere jatelo mochi ni nyalo. Komia Inyalo. Anyalo. Live chendu mari mar kuku maro achope giko maro wach mari mbugi 30 seconds. Wach matieko godo adwacho ni okamora ahinya kaka Obungo Wich. Nikech jokondele nyocha obedo gi buok maduong' ahinya. King'iyo ndara mawuok na lejo nyaka Sije, pod jopiny ywak nyaka sani. Tiri tich moro matimore kanyo in the name of footpath. That job is very shoddy. En tich ma ok owad the status. Kendo en tich ma ok okelo mor kabisa wang' oganda. Mar ariyo, ok inyal biro timuko elni mag ji to ok involve gi. Umuko elni mang'eny kabisa manie ji yude nweng'o maggi. To dargi tikawo gimoro iketo kanjo ni footpath. To gima wadich go maduong' kaka jokondele gi sama wuoyo kodi sani en mokwongo drainage, mar ariyo sewer line, mar adek footpath. You cannot start with the footpath to pok iketo drainage to sewer line is not there. 30 seconds rule. Yeah. Koro miana kwayo jopiny bro biro wuoyo kod Aaron gima kwayo ni mondo itim na maduong' kabisa. Gima kwayo ni mondo itim na maduong' kabisa. Yes. Wan gi nyithindo mang'eny kabisa mokalo kondele. Yes. Ma very vulnerable, ma poko yudo opportunity mondo gidonje skunde mamoko because they've not been considered either through scholarship, through Wings to Fly, kata any other network mar well-wishers. Yes. Amor gi kawuono kaka program ma itimo maber mar nyathi manyotimo penj mokalo. An ba kwayo ni abro kelo list magwa mag nyithindo makondele ward ma poko yudo opportunities mag dhi school mondo at least ing'i kaka inyalo konyo kata mae en achiel kuomgi. Koro wabro nyalo. Kamano. Ma nyathi iluongo ni ng'a? Ma iluongo ni Edwin Best Omondi, en nyodo 372, antiere gi moro ka bende nyoyudo 402, pok odonjo e skul nyaka sama wuoyo kodi niende. Okay. Yeah. Obro chiwo thuolo mondo mi kapono nitiere ng'at madwaro mar mondo mi kony to nyalo konyo. Nyinga en Haron Otieno, chako dogo time kendo chieng' machielo. Erokamano ne in mineno chendo ni, erokamano ne wendo kachielo koda gi senior producer mara Zeru Babel. Asante sana kwa miyo gimora moro bedo kare. Kama na ile setu na ile kama.